Machiegni kendo nyakoro mga juang chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Mwandu mathoth okethore ka chenro mag ohala kod wuoth meneno orochore counties ma Masawa, Kajiado kod Nakuru e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Jafwambo marwa Joe Juma ntiere kod ler mathoth. Kethruok mag mwandu mathoth ne onenore kinde ng'anyo mane obagi e counties mopogore opogore. E counties ma Masawa, kaachiel kod Kajiado, e odiechieng'ni mar Sabasaba. En ng'anyono mabende ne opong' kod rakruok e kind obila kaachiel kod jong'anyo. Lisasi ne muoch radar ka moko kuom jong'anyo bende ne ba kite e kinde ng'anyono. Rawere manowuok oko mar bago ng'anyo ne orocho chenro mag ohala kod wuoth ka mwandu mopogore opogore bende ne okethore kinde ng'anyoni e bombe mopogore opogore e counties ma Masawa. Apis kach biro ma Kirinyaga Central kata CDF mane otiem mach kod jogo eko ma ichich ne gin jogo mane ng'anyo gin moko mwandu mane okethore e kinde ng'anyono e gwenge mag Masawa. E gweng' kaka Naivasha sub-county ne ochuno jotend arita kwe mondo ne ogol chik mondo koro apisas mag piny owacho kaachiel kod kata doho mondo koro lor kawe kod ng'anyo mane odhi nyime e gwengego. Ne ochuno kata jo ohala kaachiel kod weg nyamburko mating'o jowuoth mondo koro chung chenro maggi kaluwore kod ng'anyono. Toka saa 3:30 tukaambiwa tufunge biashara zetu kwa sababu ya usalama wetu, especially maaskari ndio walituambia tufunge. Diario ne lisasi ne ogoyo e kinde ng'anyono e gwego mag Naivasha kaluwore kod maling'ling' ni moko kuom rowere mane obago ng'anyo ne chano monjo dala Women Rep ma Kirinyaga Faith Gitau. Arita kwe ne ojiw e alwora mar dalaneno e kaunti no ma Kirinyaga. Wengine wanakuja na fujo zao, na huyu Faith Gitau ni sisi tulimchagua na lazima tumwekee ulinzi na yeye tuangalie kama youth wenye anaenda maandamano kwa saa hii waende amani, na mtu mwenye anaenda kutoa fujo ama kuiba mtu siende kuharibu hiyo kitu. Hiyo mali ni kaa brother yako ama sister yako, lakini serikali tuangalie pande nyingine. Kuja hapa kwa ajili ya kuweka amani na kulinda huu mji wa mama Faith, tunamuita Faith Gitau. Wale wamejipanga tu wamekuja kutoa fujo hapa, waambiwe wakuja kwa amani, maana sisi tunataka amani na tutaongea nao na amani na tuelewane. Obila kaachiel kod rawere manomanore kod ludhe ne oluro dala Women Rep ni magiketo diere. Tumekuja huku kwa mheshimiwa kuweka ulinzi, lakini hatukukuja na ubaya. Sisi tumekuja juu ya majenzi. Hata ukiangalia huku unaona majenzi milioni wadogo sana, lakini tumekuja huku tu kuweka amani. Ni watakuja tumewakaribisha, bora tu wasifanye ubaya ama wakuje kudhararisha amani. Women Rep na chiel kuom jod bura mawuok e gwego mag Masawa matimo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV. Wadhi kadho